Kata kocha biro e show kama keto namba na e ng'we yamo kae. Up that was like 6 months ago. Up to now pod igona simu gi joma nie kor gwenge. Ka ywak na daktari an jaoda an very, very simple issues. Madebe nitie gynecologist Migori. They don't have to call me. Ka nja koro ka governor Ochila yako to kodonjo Migori koro keto kisima, okunyo kisima Migori for 10 years. What was Obado doing? Ni hospital level, county hospital level 5 ni onge kata mana pi, running tap. What nonsense is that? Jothurwa have been going to road deal winjo. Same with Homa Bay. Kane pok mama Wanga odonjo, there was nothing happening. Kane dhi adhiya kata from entrance mar Homa Bay level 5, kata king'iyo ang'iya, nothing. You know, take about ni MRI osiem kacha to onge MRI mitimo kanyo, with only another, only one gynecologist. Sani e mama koro obiro kendo ochiwo kendo loso weche. Why can't we, our leaders, work for our people from the day word go? Ang'o matek malich ma ok inyal neno ni jogi ose jothurwa ka nyithiwa gi jothurwa ma kaluo thagre? That's a fact. Simu kata in ang'e ni simu miyudo kata koa dala jo ng'ato ka tuo en pressure, ikia niya ni gochne Miss Kela ipenj ka gima inyalo tim, tikia ni ior ng'ani avenue, kia ni ikia icha ni in Nairobi, lakini headache. Sani an gi mama na tuo, baba na tuo, gite ng'ina niya gidwa biro Nairobi mar thieth because they cannot, just a simple surgery mar it drill onge. Koro daktari mathiedhe Kisumu ni drill no onge go Kisumu ka te. Kaw baba ni kel Kenyatta for a very simple surgery, for just a drill ma cannot even cost more than even a million shillings. Those are the frustrations ma make us sometimes as KMPDU make noise. Koko magoyo ni ok ni waherore ahinya. Most of the time koko ni ok en mar osara. Nikech mano e wach mantie, un uweroru ahinya gima jopiny kale koni ubo ng'anyo ne jopiny karang'o jopiny owuok oko ng'any kendgi? Dong pile pile wang'anyo mana wang'anyo mokwongo mar 100 days ne en mar jopiny. Koro jopiny ni jopiny thagore gi fix weche mag healthcare. Osara gi weche mag bero ngima lakteche nitie kacha kendo nomigi pek ahinya. Yes, because kichako e weche mag labor, isiako gi weche mag members gi kisetieko mag members.